Machiegni kendo nyakoromogi kawadhi nyime bang' wuok e yweyo. Jatend piny William Ruto owalo Duncan Ojwang kaka jakom duolo ma ochung' ne rango ratich oganda e pacho ka KHRC. Nying Ojwang koro ochwal ne komiti ma ochung' ne ratiro kod chike mabiro dayo dhoge poni opuodhe gi duolno. Ojwang biro kawo kar jakom machon Roselyn Odede manowito ngimane dwe mar achiel higani. En welo ma otim bang' dweche 7 nyaka ne jakom duol makedo ratich oganda Roselyn Odede wit ngimane e chakruok mar higani. Jatend piny Kenya William Ruto walo Dr. Duncan Ojwang kaka jakom manyien mar duol makedo ne ratich oganda Kenya Human Rights Commission. Dr. Ojwang ni kod lony mararieya weche mag chike kod rito ratich oganda. Osebedo ka otiyo machiegni ahinya gi jatend piny Kenya William Ruto. Higa mar 2022 ne en achiel kuom okinde mane ochung' ne Ruto e bura mane pingo yiero mare kaka jatend piny e doho mamalo chutho mar Supreme Court. Ojwang osebedo din kata jatelo mar somo mag chike mar tiegruok mar mbalariany ma Afrika Nazarene 2017 nyaka 2023. Ne en achiel kuom jogo mane otimo nonro ewi doho mar piny mangima mar ICC e kinde mane bura mar ratich oganda omako jatend piny Kenya William Ruto e doho no. Bende osebedo achiel kuom jogo maketo wang'ie yiero mag riwruok pinje Afrika AU, ka bende ne en achiel kuom jogo mane somo paro e ripod NADCO mane temo kelo kanyakla kweth Azimio kaachiel gi kweth mar Kenya Kwanza kotene kod jatend piny Kenya William Ruto. Ne en achiel kuom jogo mane okelo winjruok e piny Sudan ma milambo, gino mane omiyo pinyno bedo kod yiero mokwongo mar demokrasia. Ne osomo weche mag chike ngadho mar PhD e mbalariany ma Indiana e piny mar Amerika. Kata obedo ni en kod lony mararieya e weche mag chike, penjo mathoth koro nyuolore ni to ponono ne opuodhe kaka jakom duolno be obiro chung' motegno kendo kwedo maricho e piny owacho nyato kaluwore ni osebedo ka otiyo machiegni ahinya gi jatend piny. Duol makedo ne ratich oganda osebedo e ong'ala manyime e kedo ne ratich oganda kata kaulo ne odhi ataro mar chung' mar sirikal. Ranyisi en kinde ng'anyo mar rawere mane duolno golo kwano oganda mamalo mane onegi mopogore gi kwan mane sirikal ochiwo. Nying Ojwang kanyakla kod jogo mamoko maromo 5 ma owalgo koro ochwal ne komiti marango ratiro kod chike karadhi Justice and Legal Affairs mabiro dayo dhoggi mar yudo jakom manyien mar duolno. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kowere kon magwayno ni jagoro maduong' e migawo mar thieth Mary Muthoni ojiwo mine mondo odhodh nyithindo kuom dweche 6 ma onge leo kapok ochak migi chiemo